achope kuom mheshimiwa gi chuny miwacho ni gi chuny mar adier ni wacho ni stiere kuonde ma gige timore mopogore opogore ng'ato time nikech otime atima mondo ne ni otime gi chuny mar adier kata kopo ni onge chik dong ineno ka dwaro mar kawo pach jopiny mondo obed achiel kuom jok matayo chenro magi en gima owinjore gi chunyi ni wuon makata kopo ni okokete chik. Bati to gi Dr. Kumu adwa nyisi ni king'iyo tim survey jotelo ma sumo pach jopiny gadieri ng'enyne timo maber. Otimo maber nang'o? Nikech sama wang' otiyo to jopiny mor gi gima otimo. To jotelo mok sum pach jopiny ng'enyne iyudo kigone gi koko. Samoro gidhi yawo project, to en project ma jopiny nok timre nade ok dwar. Samoro en project ma gidwaro to nok ene monego gibede namba 1. Samoro iyudo ni e gweng' moro pi ne priority gi namba 1. Namba 2 ne en school, namba 3 ne en barabara moro. Tiyudo ka in ichako gi namba 3 gi to pi to thago gi. Timo to timo negi gima ber ndi to ok gimorgo nikech ne giwacho ni kata obedo ni ilosonwa yo gari geche adi madhi ringe yorni to waonge pi twatiyogo pile. Koro pach jopiny en gima duong' moloyo ne jatelo madwa tiyo ne jopiny. Right. Pach jopiny konyi mana kaka nasewacho ni enhance transparency and accountability. Pach japiny konyo jatelo tiyo yo makare. Omiyo yudo feedback e tich motiyo. Ni higa mokalo nuwacho ni onego wadwa timnu magi ma. Tiyudo nafas mar duoko gi bende ni kata obedo ni nudwaro magi ma nok watimo magi nikech pesa mane wayudo notimre nade ne tin. Koro ka wachako higa ni wadhi timo ma gi ma to magi ok wanyal timo nikech pesa ok otimre nade oromo. Okay. Mano miyo japiny bedo gi yot maka ng'ato kata ng'amichungo biro goyi to japiny ema kwere ni oyo jatelo ni nyose biro monyisowa ni higa ni ogeronwa laboratory to nikech nwadwaro laboratory kaka nitie skul moro manyachak iluongo ni Maweni Girls. Sani wagero temporary dome. Kana dhi ir jopiny iwacho ni kanye en pap nyiri ok nyal wuotho pile. Koro watim temporary dome mondo nyiri odag e skul. Ing'eni ka ng'ato dhi owuoyo ni wagero dome mar mabati japiny makanye madhi kwere ni wane mane wadwaro jatelo no kokelo nwa parono. Wane mane wakelo ne parono. Okay. You see now they have owned the project. Gitetia i kamonego ine miji tetia kionge to tiari japiny timre nade tete. Koro public participation en a very important component mar leadership. Koro jatelo ka jatelo kamoketo kaka daktari kete ni the service bearer, duty bearer en one berne onego kaka jatelo ing'e rachne be onego ing'e ni kokitime tidhi romo gi tung' mosuo. Okay. Kapok aduogo kuomi wadhi ani